Jopur mag niang mai imbo mar Kenya kwedo maboro kang mar piny owacho loro kembe mag rego niang kaluwore gi nok mar niang mosetegno. Kaka Nyakidi lero, tend board mar Kenya Sugar omako chung' motegno ni okang' makamano en mar konyo jopur mondo giyud yuto makare. En okang' ma pod medo nyuolo paro ahinya to e kind jopur mag niang ma e gwenge ma imbo ma piny Kenya wirani loro kembe mag rego niang kuom dweche 3 biro mono giyudo yuto kaka owinjore. Nimesikia kampuni inafungwa hiyo wiki. Tafadhali naomba serikali mtusaidie hata wakati hata isongeshwe mpaka hata next year. Miwa yetu imeharibika. Hiyo tu ndio tegemeo letu. Kaluwore gi board mochung'ne sukari pacho ka Kenya Sugar Board, okang' makamano luwore kod nok ma niang kendo biro chiwo thuolo mategno ne niang ma ipuothi. The average age of cane in Western is between 9 to 11 months up to 12 months. So with that, it means the farmer is going to lose a lot of money at an average of 4 tons a month. So if we are to close at least for 3 months, then it means the farmer is going to benefit due to the increase in weight, and also the quality of the cane will be good. Korka korgi, jopuro wacho ni e kinde dweche 3 wuon kembe moko nyalo chungo kata riembe tich jotijegi. Dwechgi maduong' en mondo mi sirikal oyiene kembe oreg niang mosetegno gisani. Mimi yenye kwa hapa hii ni wa 19 imekauka kwa shamba, nilikuwa tukate, ngoja mvua ipunguke wasikate siku zote kama weka 38 yasiko huku chini. Hasi mmengoja mvua ipunguke kidogo wakati watu wamekula miwa, watu mkiangalia kuna uchanga ya miwa hapa. Kwa hizo 2.5 hasara yenye naweza pata viwanda vikifungwa sahi ni zaidi ya shilingi 1150, ambapo hiyo ni hasara kubwa. Na mtu hasa kama mimi mkulima, kwanza sahi hata niko natoka shambani na niona na jemba hapa, so nikipoteza shilingi 1100 na rais alisema kwamba anaenda kutetea hasola watu kama mama mboga, watu wa mkokoteni, watu wa kulima kama sisi. Komachielo, jatatije mar Kenya Sugar Board Jude Chesire ojiwo jopur mag niang mondo bed gi horuok kosingo ni yuto margi tok dweche 3 go biro bedo mabup. In 1 hectare, the farmer is going to gain 72,000 shillings at an average of 6,000 per metric ton. So this is a decision that is good for the farmer, and in such instances, millers normally mitigate this situation by advancing farmers money in order for them to cater for their needs while the mills are being prepared for reopening. After 2 months, we will review the situation, and from there we'll be able to advise further. Chik maloro kembe rego niang chakre tarik 14 dweni omulo kembe 7 e counties ma Kakamega, Bungoma kod Busia. Kembe go gin kaka Nzoia Sugar Company, Butali Sugar Mills Limited, West Kenya Sugar Company, Mumias Sugar Limited, Busia Sugar Industry Limited, West Kenya Ulepito Unit kod West Kenya Naitiri Unit. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Repono ero ma Nyakidi bende makoro terowa e yweyo wa mokwongero kamana inya Joram Owiyo gawo manu wuoda hero wacho neno Ramogi kendo ler ndi